Ugunja kaachiel kod Kasipul oketo pap mar siasa ahinya ahinya to e ng'we laro od bura ma kar chung' od bura ma Ugunja kod Kasipul e yo machalo nade. Iwinjo kanyo ka koro giwacho ni gibiro gonyo ji kowuok e twech. En twech mane? To koro mano keto seche moko duond buche moko e yo machalo nade? Penjo be en ni bende Wiper nitiere kod oteku Kasipul gi Ugunja? Erokamano ahinya nyamera. Aneno owadwa Fred Gaya ma en jakom mar Wiper Homa Bay County bende wuod Karachuonyo Kobala. Aneno koteno jochung' madhi chung' laro kom Kasipul gi Ugunja. Adwa nyisi ni Wiper en chama mosebudho, ok en chama manyoro. Bet oti malo kata UDA. En mana next to ODM. In Homa Bay County, immediate former speaker ma Homa Bay County, Mheshimiwa Julius Gaya, noyier mokwongo e od Alensi ma Homa Bay 2013 kod chama mar Wiper. So Wiper osetiyo kineno migosi Adipo Kuome, mjumbe mara ma Karachuonyo. 2013 nochung' e national elections bang' ka ywaruok osebet e party primaries mag ODM notieko ng'wech kod Wiper. Mano mamiyo adwa nyisi ni Wiper ok en chama ma wendo e Kenya ka kata ka Luo. Osebedo ko failed candidates in previous elections. However, mana kaka nachako twak nawacho ni predominantly Nyanza osebedo ka ODM dominate. But chakre 2022 elections moving forward, king'iyo chiwruok chon chien kacha cha rwako law mok mar ODM e piny Luo ne en gima tek. Kata wan ka nwachako lando UDA nok en gima yot. To nwabiro gi abolruok kod kisera ma wayudo dhano mang'eny modonjo. Mano omiyo adwa nyiso jowago ni Kenya is a free nation. We are living in a multi-party social democracy. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro. Onego wa welcome jomochung' gi chama go te. Gibi abiya but bende jopiny mondo ogo gi kogno kaluwore gi individual character to kod gi gima an individual candidate ochung'ne modwa kelo ne jopiny. Mano ema anyalo wacho. Wakili karwaki e twak donjo mano mar Wiper e, ka, e ng'we laro kar chung' od bura ma Ugunja kaachiel kod mano mar Kasipul bende nyalo duwo pi ne ahinya chama mar ODM ma koro wacho ni ema thothne nitiere e gwenge mag Nyanza. Wiper onge oteku Nyanza. Wang'eyo ni chama man gi oteku kanyo en ODM party. To nyaka wang'e gimomiyo niyiero jogi 2013 kata mana lego wan wayiero.